hatuna. Campaign mar dwaro golo kom Governor ma Isiolo Abdi Guyo kuom wach machno dhi ataro kod pend chike kare auchiel mar rocho ratiro mano ma osebedo kochwalo en mano ma dhi nyime ka riwruok mar senators ma Okeini Kewopa gisani osendikone duol motenore kod weche mag kit chuech mondo miyo range wachno mapiyo. Musikose usingizi kwa sababu ya porojo ya Fatuma ambaye anachochea mandugu zetu pande hiyo ati uhongwe ndio usipeleke mimi Senate. Hakuna pesa ya maendeleo tutakupatia. Umeweka lifestyle expensive ya kufuga vijana, pambana na hali yako. Mama ako na hasira, hii kijana anataka afanye kazi nzuri. Wachoreni Abdi Guyo ne odonjore kod Senator Fatuma Dulo ka orocho ratiche ka jakom mar Kewopa Veronica Maina koro yango weche manowach kod Guyo kaka mano ma ok ni kare kendo dwaro miye bwok makende kuom donjore weche motegno mondo beni konyo ganda. Ka senators wacho ni ma ok tielo mokwongo ma Governor Guyo sedonjore kendo rocho ratich Senator Dulo kotenore kod wach to kod timbe ma opogore koro gidwaro mondo miye kaw kang ne Governor Abdi Guyo. That I agree with the auditors as Senator for Isiolo County oversighting Isiolo County. The governor is lying on oath. Table it. This house is house of record. Jotelo ma kanisni county no kwayo mondo mi jotelo ariyogo obed piny kendo los kendo tenge pogruok margi mar mondo gichwal tich ne oganda county no. Kumekuwa na tofahamu kati ya Gavana Abdi Hassan Ibrahim Guyo na Senator Dulo kwa ajili ya majukumu yao tofauti. Wamekuwa na kutosikizana ambaye imegharimu mwananchi wa Isiolo sana. Naomba wasee wa jamii zao wajaribu kudhibiti uhusiano kati ya viongozi hawa wawili